Sekondar manyicha oyudo barupe marucho gi orak magi ko TSC koro kone kamoro mano eno ledhi ma TSC dwa tiyo gode gologi oko e kwan mar jopuonj ma winjo ndiki e yo mongirore. Jopuonj ma osebedo ka kedo ne ratiro margi kuom dwe achiel koro kone oken gima kare ka duol mandiko jopuonje tich TSC okoyango kaka kuom higa achiel gisenyagore gi dhiro romo e junior school ma onge chudo malong'o. Kaka Youth Amoni lerono, riwruok mar jopuonj mar KUPPET nyicha osingo kawo ndamo ne TSC poni ok girucho oko okang' ma kamano. Kata kamano nyaka sani jopuonjgi pok oyudo ripot moya ka TSC. Juma mar ariyo chakore nyaka ne jopuonj 742 yud barupe mag TSC marucho oko orak mayango gi kaka jopuonj mag JSS chakre higa mar 2023 ma bang' ng'anyo mane obak kod jopuonjgi e counties ma opogore e pacho ka. Jopuonjgi ywak ni okang' ma okaw kod TSC elo ledhi mar weyo gi oko kendo chiwo barupe gi ne jopuonj mamoko ma ok osebedo ka thagore kuom higa achiel e kinde ma owinjo chak ndik gi e yo ma ongirore. Kaka koro orak no rumo, ginyalo tiyo godo mondo giblokwa, mondo giging' yorwa mar bedo confirmed, mondo wayud tich mar pensionable and permanent terms. Monego beni koro chakore sasa nikech budget nose som. Jopuonjgi manyaka sani bet pacho e kinde ma jowetegi to dhi nyime gi puonjo koni ok en paro maliw kapo ni TSC nyalo miyo gi kiach gin oganda ma osebedo ka tiyo matek gi osara matin e dhiro somo mag junior school kuma ohew higa achiel. Think that is very unfair for someone who has diligently served the nation for close to 2 years, because a majority or a good number of us who received those termination letters had been serving the country since February 2023. So to terminate that contract in June 2024, it is a very, very unfair. Ka bende gikoni gi kia lai mane otigo e yiero 742 kama moko ma bende ne nie ng'anyo to duoki e skunde. Koro nitie nyaka jok mane oduoko barua gi gimomiyo nok gidok tich. To TSC orucho tijgi ka wacho ni gimomiyo nok gidok tich pod ok nyal yangi. Nyaka sani gikoni poni oyie duok gi tich, kik TSC migi kum mar tero gi kuonde tich mangima teke. And let these teachers be reinstated back to their stations where they were serving. Let not the Teachers Service Commission victimize them by posting them away from their counties where they were serving or to a different region. Jumachiel ma okalo riwruok mar jopuonj mar KUPPET ne osingo kawo okang' mager ne duol mandiko jopuonj TSC poni ok giduoko jopuonjego e tich, kata bed ni nyaka sani jopuonjgi pok oyudo ripot moro amora mar TSC maduoko negi geno. Judith Omondi, Ramogi TV.